e chenro machielo mano mar ang'ich welo. Odiochiengni mabende siasa mano mar nengo mar ngima ahinya ushuru mabende ichano mondo ogo jotije mag piny owacho omedo kelo siasa mathoth pacho kende ka kuonde mamoko nitiere jogo eko mabende poda medo pingi ka gikwayo jo od bura mondo kik bi kadh chik machalo koda mano. Bende wamedo menyo mano kanyiro kunyo ringre mabende dhi nyime e bungu mashaka hola ka bende odiochieng makawuono ringre mabende okonya gen 22 mane apedha mabende dhi nyime makono. Weche mabende wamiyo peko dhiamo makawuono gin magi. Lakini mimi naambia kweli, gharama ya maisha imepanda. Hapana leta ushuru mingi zaidi. Hapana ni weka tena mzigo wengine juu yake. Punda imechoka. Siasa magusuru notimonewa e nyasi mar kopo mar Mukami Kimathi e kaunti ma Nyandarua. The school is okay. Learning is going on. And our girls are safe. So parents should not panic. Japuonj maduong' ma Mukomo Girls okwedo wach mar muoch tuo kendo e skunduno. Mbalariany marongo oriembe tich jotije 137 kaluwore kod nok mar omenda mokwakogi. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Weche gi bende luoko kalimbui marwa mano mar Ramogi TV mano e Facebook kanyakla kod YouTube ka bende ya bende nyalo luwa ko kale Facebook page marwa mara mano Jailieta. Ote magi bende chwale namba mar ote machuok ma en 23600. Wachako gi kaunti ma Siaya kumano chuno obila mondo odonje kuyo kweth mar Governor ma Siaya James Orengo kod mano mar jalupne William Oduol eliel egwenge ma Siaya tok ywaruok muoch. Lweny no tuche sama Oduol no chung mar wuoyo kotimo neno eliend laktari Lijo Chieng Achoch kumano mae microphone gino mano kelo lweny e kind kweth ariyogo. Kowuoyo gi jofwambo e boma ma Siaya, Oduol okwedo lweny ma bende no muochno kowacho ni ber ka jotelo tieko ywaruok e kindgi ka giwuoyo ma ok kelo lweny. Oduol kod Orengo osebedo koda ywaruok malach kaluwore koda telo e kaunti no. Adonjo anon ka gavana pok ochopo, anon ka mbunge ma Alego Usonga be pok ochopo. Abet piny gavana biro to gibiro kod mbunge ma Alego Usonga. Bishop manende tayo nyasi iluongo ni Bishop Haung. Bishop Haung oluongo Mheshimiwa Tandi. Mheshimiwa Tandi obiro ochiwo message mare mar kuyo. Aito luonga. To bang' luonga I recognize jodongo mantie kaka governor, kaka kanisa, waziri ma waziche mande ntie kod jok mane obiro wach kuyo. Abenda kelo kuyo mara makende. To kata mana kapok awacho wach mora mora. To kijana ma Ward Migori, Ward Homa Bay, not Migori, Ward Homa Bay. Apo mana korengo bobiro bomaya microphone. Bang' maya microphone to jo piny manendo biro eliel Orengo biro okelo lweny matin ka temo mondo maye microphone bi tungni obet kanyo matin aito bang'e kwe oduogo betie. Gigi otimre rowere yware jo piny ng'ur eliend chairman ma Public Service Board to Orengo bet piny mane governor to eni umbrella eni mabul mo wijo Siaya te. Kora kwae ni obedi ugae okwe mach man Siaya mondo gima muhimu ni jo Siaya onwang service kod manifesto man wanyiso jo Siaya ni wadhi timo nigi mondo watim makwaleo. Min odachiel kuom jokedne loch mar piny Kenya e lwet jowagunda Mukami Kimathi oiki kawuono e dalane mantiere Jambini kaunti ma Nyandarua. Nyasi mar iko Mukami no yore kod jodito mag piny owacho manotele kod jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ka jokanyo e kweth mapingo piny owacho motele kod Raila Odinga bende nochopo. Mama Mukami Kimathi oyuak kaka miyo majakedo mang'won kendo mano mabedo gi ting' mapek e kedo ne loch mar piny Kenya e lwet jowagunda. Simfoso Kinda lero no matut.
Nyasi mar piny owacho mar kowo kare mar yweyo mogik Mama Mukami Kimathi ma en jaod mosenindo Dedan Kimathi noyuorie kod jodito mag piny owacho kotelnegi kod jatend piny William Ruto kod jajalupne Rigathi Gachagua kaachiel gi jodito mag kweth makedo gi piny owacho mano kotelnegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Mukami Kimathi oyuagi kaka miyo ma jakedo manokonyo jaode Dedan Kimathi kedo ne piny Kenya, bende miyo mang'won kendo manotemo nyayo kwe kinde duto. You knew right from wrong and you did not idle and watch as the colonizers abused and killed our men, women and children. You fought, Grandma, you fought. As a teenager you fought. As a mother you fought. As a grandmother you fought to educate by telling us the truth. As a child, God spoke to you through a dream and you had seen the coming of the white man before they had stepped foot in Nyeri. Not to mention you lived in a time when women rarely stood around the table where decisions were made, and yet you not only stood but you contributed. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kane yuago Mama Mukami oyuak ni thoth anyuola mag jogo manokedo ne loch piny Kenya mano e riwruok mar group mar jo-Mau nomalo pete kendo koro dak e dhier matamre gi nono. The British government gave 30 million pounds for land to be bought from settlers to settle the Mau and their descendants. But the black colonialists who came after the white colonialists left diverted that money. That land was taken by a few and given to home guards and collaborators. Ogai mar Azimio Raila Odinga ne okawo thuolo ni mar kwayo jatend piny William Ruto mondo chop kare gombo mar Mukami mar dhi kunyo ringre jaode Dedan Kimathi kendo ike machiegni kode e dalane. Wach ma jatend piny William Ruto oyiego. Mama huyu alikuwa anawasia. Alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ile mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti prison, iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kandi yake. Hiyo ni wishi yake ambayo ingawaje hajafanyika hapa. Mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike. Mukami notho tarik 4 dweni ka ojahigni 96. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto telone jo Kenya e iko mar min od mane en jatend Mau Dedan Kimathi Mama Mukami Kimathi e kaunti ma Nyandarua. Ruto odokne piny owacho mare e wiseyo mar medo jopiny usuru kowacho ni ochumi ma pacho kaendi nokethore e bwo piny owacho mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ogai mar Azimio Raila Odinga ochomo Ruto tir kendo nyise ni okonego med jopiny usuru e kindeni ma jopiny kalie matek kaluwore gi pek mar ngima. Chris Owino nigi mathuth. Eiko mar Mukami Kimathi e gwenge mag Njambini e kaunti ma Nyandarua, siasa mag osuru, pek mar ngima kod weche mag yiero mokalo omako piny. Jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga oromo kuom thuolo mokwongo tok yiero maduong' mokalo kendo kwayo oganda jo Kenya mondo oti kanyakla. Ni wakati kwa kimombo wanasema let us close ranks na tusonge mbele, tujenge taifa letu ili tuanze kupeana nafuu kwa wananchi wote pahali popote walipo katika taifa letu. Uhuru wa Kenya ilikuja kwa sababu ya umoja wa Kenya. And we want Kenyans to continue to remain united. And Kenyans will united, we must also speak truth to power. Mwambia truth to power. Hapana tiswa, hapana ogopa. Unaogopa nini? Mimi niko tayari kabisa kukubaliana na bwana former prime minister na watu ya Azimio, tuache fujo, tuache matata, tuungane kwa yale mambo yanapeleka Kenya mbele. Munikosoe, mimi naamini in an accountable government. I believe in an accountable government. I have no problem with being held to account. Raila okwa jatend piny William Ruto mondo wemedo jo piny osuru kaluwore kod pek mar ngima masani othung'o jo Kenya. Gharama ya maisha imepanda. Hapana leta ushuru mingi zaidi.
Hapana, ni weko tena mzigo wengine juu yake. Punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe. Mimi naweza kuambia wewe tu. Punda imechoka. Jotelo ariyogo oyiere ewi pek mar ngima, kata kamano William Ruto odok ne piny owacho mar Kenya Kwanza ka olero nengo chiemo ne oidho malo e bwo telo ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ukweli ni kwamba uchumi iliharibika kukiwa na wengine wale tuliwacha kwa serikali ambaye ilitufukuza na ikafukuza William Samoei Ruto, the president of the Republic of Kenya now. Tulisema kwamba vile serikali ilikuwa ikikopa hapo awali kwa njia ya kiholela holela, na mimi nilikuwa nikitaja haya maneno kwamba tunakopa kwa njia ya kiholela, tutaingia kwa shimo ambayo itatusumbua, na kutoka kwa hiyo shimo itagharimu uchungu kwa Wakenya. Kweli ni kwamba tumekuta uchumi umeharibika, pesa yote ya serikali iliibiwa ikapelekwa kwa project ya BBI. That is the truth. Ni kweli gharama ya maisha iko juu, lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu? Unga ilikuwa 230, saa hii ndio imepata hata nafuu. Nimeenda kutafuta mahindi, nimelete, nimepanga, sasa unga ndio hiyo imefika 170, inakuja ikiteremka. Hawa wakulima wameenda shambani. Unajua makosa mlifanya nyinyi, badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mlienda kupatia pesa mila. Ule mtu anasiaga pale, ule mtu ya kusiaga ako na unga yake ya kutoa wapi? Ruto oketo elela ni oonge kod ywaruok moro amora kinde kod Raila Odinga, kendo kwayo riwruok mar Azimio mondo were kod chenro mag ng'anyo. Kwa hivyo bwana Prime Minister, mimi nakuheshimu, wewe ni mzee wetu, tutashirikiana pamoja na tutaenda mbele pamoja. So tuko pamoja kabisa, I have no issue, na tutaendelea pamoja. Jotelo ma oyuoro e iko mar Mukami Kimathi oseyo piny owacho mokalo kuom jwang'o jokedo mag Mau Mau kod anyuola magi kata doko negi kedo ne loch ma pacho kae. Komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza oyudo sir makende kowuok kuom jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jopuonj mar NATO kwedo paro mar omenda ma higani mabende geto juogo jotich mag piny owacho atamalo 3 mar osara magi e chenro mar gero udi ma bechgi ogonyore, ka giwacho ni osara mag jopuonj pot mokalo. Ka oloso gi jofwamb weche apise, jagoro maduong' mar NATO Mark Siaya Alex Dunga oramo ni kata odoko ni gisiro lwedo piny owacho gi kwayo jod bura mondo kik podh paro makamano mowacho ni dhi juogo osara mag jopuonj. Dunga omedo ni jopuonj moro kod ute magintiere godo e kuonde magipuonje e gwenge ma pacho ka. Wan jopuonj wan gi udi, to kendo udi ma wan godo wagero kaka wadwaro ni wagergi. Ok wadwar ni ng'ato binwa ni puonjowa kaka onego gedi. Obro ng'eyo nade ni jikoni dwa ni ket ka, kar ninde dwa ni ket ka, to kar dak ma ji odak bidwa ni ket kar ka. Wan gi utwa kendo ok wadwar udi mimiyowa nikech wan gi garama moewo wating'o sani. Ponono gitimo ma mit gi keto wa gi thuon mong'ad pesa wa chutho to wanadhi e county kendo wanabed piny. Omiyo japuonj ka japuonj ikri, in ema wach ni litni ambo litna kaka in nikech an achiel kuomi. Omiyo kwariwore kanyakla to wadhi loyo lwenyni. Machielo, the parliamentarians wasiemo motegno, wayiero kwageno, wayiero ni mondo mi ubednwa kaka jochung'. Bedo jachung' en ya iwinjo ywak mar oganda ni temi tero, kik idhi gi paro kata dwaro mar in wuon kata mar jatelo. Takwayi ni ya kaka isewinjo wa ywak kaka jo Nyanza, MPs wa Manyanza, awasayo winje uru duondwa, bill ni kik ponono kal.
Moko kuom jodak e kaunti ma Nandi oseyo piny owacho wi kaka nengo ngima oidho kod chenro mag piny owacho ni godo e medo osuru ming'ado oganda. Kanolose e gweng' mag Sitet mantiere kar chung' od bura ma Tinderet, jodak go ywak ni nengo ngima ni malo kata obedo ni piny owacho osebedo ka singo maduoko piny nengo mwandu mitiyo godo pile ka pile. Gibono siro jatend kweth makwedo piny owacho Raila Odinga e kedo ne ratich oganda ponono ni piny owacho okoresogi. Inekana kwamba hii serikali sana sana inaangalia wakubwa, na tungeomba kwa sababu sisi ndio wenye nchi, tunaomba sana sana watu angalia upande wa mafuta. Mimi upande wangu naangalia mafuta, kwa sababu wakipandisha mafuta hapo ni kila kitu itapanda juu. Lazima tuambizane ukweli. Kwa hiyo aangalie, waziri aangalie mambo ya mafuta, waziri wa fedha, na muomba kabisa muangalie mambo ya mafuta, muhakishe bei ya mafuta imeshuka chini. Maneno ya sukari 200 na chusi Ruta bila tulichakua yakasema Asolafan, hii maneno ya pesa hatukupata. Asolafan shilingi 500, hiyo nisaidii kitu. Hata anunui choko moja. Choko moja sasa ni 1200 chameni. Sasa tunaambia Ruto, lasi hivyo, kumbe tungeenda opposition ndio uchue. Maneno ulisema chusi utakata mahindi ikuwa 150, na hiyo mahindi hatuoni. Hata kama ni GMO ungeleta tukule, tuone hata tukukufa tukufe. Kwa sababu tumekaa Kenya ya tumekaa na shida sana. Tuko na watoto nyumbani, sijui watoto watakuwa nini, watakuwa watima ama watakuwa wizi. Tunashangaa na tunajiambia tuko kwa serikali. Tukiambiwa tuko kwa serikali, hii ni serikali gani? Kwa sababu serikali ya Ruto hatukutarajia ikuwe hivi. Hii imekuwa rafu sana na imesidi. Tunaomba serikali yetu itushughulikie. Tuliwashughulikia wakati tulipowaweka kwa viti, hadi siku ya leo tunangojea services. Hospitali ukienda unakuwa na shida, hakuna dawa. Sasa tukienda huko unaambiwa enda nunua dawa. Sasa hatujui tuko Kenya gani ambayo bado tunanunua dawa na dawa iko kwa hospitali. Ukienda hakuna dawa, ni Panadol, na Panadol pia unanunua. Sasa serikali yetu tunataka mtuambie tunaenda wapi? Wachno eni jonyuol mawuok Kiandutu kod kuonde dak mamoko mayuto ji ni e piny e Luora Mathika kaunti ma Kiambu ogolo ywak ewi nengo ngima masani oidho makoro wegi e dhier ma ok ginyal kata chulo school fees ne nyithindgi. Moko kuom mine e gwenge go ywak ni gine magintiere koda pek kaluwore ni thothgi onge joutgi gino mawegi koda ting' duto mag udi. Bende giwacho ni gisebedo ka gitiyo tije lwedo, nengo gik masani oidho malo ahinya mabende monogi kata keto chiemo makare e mesa. Kanoluso tok yudo basari mar siro somb nyathine kowuok kuom jaod bura Mathika Alice Ng'ang'a, achiel kuom jodak makono Njoki okwayo jaod bura mondo oket chik mabiro konyo e duoko chien nengo ngima masani oidho. Hata kama ni basari watusaidie na watupee nini kiwango kikubwa kienye kitatutosha. Hata sisi tupelekage watoto secondary na tunasomeshewa university. Ndio na sisi tufurahie serikali yenye iko kwa kiti. Si walituambia sisi wao ni bottom up. Si wakuje watuinue kama sisi tuko slums, wakuje watuinue na sisi tukae kama watu wengine. Naelimisha watoto na shida kubwa sana. Kwanza kule slum tuko na shida mingi sana ya kusomesa watoto, kupata pesa tuoni pesa yenye inafaa ya kusomesa secondary na university. Kwa hivyo tungetaka basari iongezewe ndio tusaidike zaidi. Tuko pamoja. Kwa wakati huu mimi vile tunasema ni ya kwamba we don't have enough pesa ya basari because of the high population of my people ambao walinichagua. Na ningetaka mtoto yote, unajua Kenya we talk about equalization. Can we equalize all our children? Hata akiwa basari itatolewa kwa kiti ya CDF, iitwe kiti ingine inaitwa basari. Lakini watoto wote wa Kenya wae equalize. Ukienda Nyanza anapata 10,000, Thika anapata 10,000, Northeast anapata 10,000, Nikosa anapata 10,000. Lakini hiyo sio mimi nikuja hapa nipatiane pesa kidogo na wengine naona wamelipiwa the entire school fees na mabox wamechukua na wanahama nayo. Hapana. Wadhi nyaka shaka hola kumaringri prario kodario okunye kawuono e bunguno e samatielo mar ario mar kunyo kawuono donje.
kabende odonje odiochieng' mar abich ka kwan duto mar ringre mosekuny ochopo 201. Ng'ato achiel bende ondhi makelo kwan joma omaki nyaka sani ochopo 26. Regional Commander Ruth Onyancha omedo ni kawuono onge ng'ama gireso kabende kwan DNA ma bende osekawo ochopo 93. Nyaka sani ji maromo 610 osendiki kaka molal. Tumeweza kumkamata mshukiwa mmoja ambaye sasa anafanya wale ambao tumeweza kuwakamata ama wameweza kushikwa kufika 26. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili leo imeweza kufukua mili 22. Wale ambao wanaendelea kutafuta familia zao ama watu wao katika center yetu ya social support, kufikia sasa wameweza kufika ama tumeweza kupata watu 610. Tutaweza kusimama ama wataweza kuchukua siku 2 ili waweze kupanga mambo ambayo yanahitajika, na tunarejea kazi ya ufukuo Jumanne. Japuonj maduong' mamukumo Girls Jane Mbone okwedo wach ni jopuonjre e skulno nochako bedo matuo ndalo matin to kiyawo skulno. Mbone owacho ni jopuonjre 3 emane nigi tuo mar malaria mane otere thieth kendo gidok e skul kopogore gi weche mane okuorore ni jopuonjre 11 tuo ogoyo e skulno. Okwayo jonyuol magi mondo kik bed gi kibaji e wi ngima nyigi e skulno. Skul nyiri mamukumo noyaw kendo jumani tok nolore apoya ta mokalo tok tuo muoche skulno mane onego jopuonjre 3 kod matron gi. Okay, I want to say that the school is okay. Learning is going on and our girls are safe. So parents should not panic. Parents should not panic. And anyone who needs information, let him or her come to school and I will give the true information. Mbalariany Marongo ochungo e tich jotich maromo 137 kaka yo mar duoko piny omenda magitiyo godo e chulo osara. Kaka Jojo Malero gitimo kamae kaluwore koda dok chien pok omenda ma piny owacho chwalo ne mbalariany mapachoka. Dok piny mar omenda michiwo kod piny owacho ne mbalariany mondo kojol chendogi mag tich koro medo kelo midhiero mopogore opogore e mbalariany pacho kae. Chendo mopogore opogore mag mbalariany koro seng'ukni kabende kata mana kwan jotich bende koro seduok piny kod moko mbalariany mondo kodwok piny omenda ma itiyo godo e chulo osara. Nyiswa motelo ni barua mote be meji ma ji dhigo dala. Koro akono gik chieng' tich abich to oluongowa momiwa barupego kaka nomiwagi okono ndo dhi dala to nokono noyo lwetu nono to kunudhigo nti pesa moro nyaka tumiu matin mubis mang'o mudhi chakogo. Jalup Chancellor e mbalariany Marongo Samuel Gudu wacho ni okang' obedo koro gi kawo mar chunge tich jotijego ma mbalariany ni maro 137 koro biro kawre kod nok mar omenda ma inyalo tigo e chulo osara ne jotich. Pesa mwanwang'o koa ka sirkal to gi pesa mwanwang'o kuwuok e yore mopogore opogore mag university. Urem kabisa otamwa enwang'o okoromo chulo salaries mag staff te. Sirkal ng'ado rieko mawacho ni ka giwuok nyaka uchulgi gimiluongo ni severance payment, gidhi wuok go benefits giduto machalo kaka pension to gi yuto mamoko bende idhi migi. Jalup Chancellor ni wacho ni bedo kang' magi kaoni mar duoko piny kwan ma jotich koro biro kawe kod chik manomigi kod duol mandiko jotijego mag piny owacho ma ong'ere kaka Public Service Commission mane owacho ni mbalariany ondiko kwan ji mathoth. Bad sirkal miluongo ni Public Service Commission kanong'iyo Rongo University to wacho ni wan gi ji 137 mang'eny manonego bed ni waonge go. Nyocha ne wachulo milion 756 kuom pesa no. Kwagolo jok mwagologi wabiro nwang'o ka koro waduoko misar chwa piny gi siling
$45 million. Gudu wacho ni mbalariany ok osebedo ka yudo omenda moromo bende ginyalo tiyo godo e chenro margi mopogore opogore weni jopuonjego ma bende koro chulo omenda mar somo kendgi mane negikete geno margi e kinde mokalo kwan jodok piny. Mane wanwang'o chon kane nitie nyithindo mane biro kendgi to chulo mane obedo sponsored gi government, pesa no bende koro PSSP program no nogore piny e universities te country. Bende Gudu wacho ni winjruok mondo bende kind piny owacho kod jopuonj ne mondo komed jopuonj osara ma bende nyaka sani gisekete tim bende koro kelo pek ni kwan omenda mathoth koro gitiyo godo e chulo osara. Nokomiwa pesa machulo misachi gi ka misaro osemedore to nokomiwa pesa machulo gi kadhi mbele. Koro maa momiyo sani wabedo gi pek makoro ne chuno ni nyaka jomoko wuog. E sama koro mbalariany gi koro kale midhiero mopogore opogore ma ikelo kod nok mar omenda, geno margi en ni piny owacho biro wuok oko kendo koro migi omenda manyalo jolo chenro mag tich. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol mar Ethics and Anti-Corruption Commission gikone otieko chenro mar duoko ne doho ma Kisumu lope ma beche romo $1 billion mane oyaki. Lobno wachore ne oyak kod Charles Oyoka Nyangi e higa 1994 ka kinde no notie doho ma Kisumu kokonye kod Commissioner mar Law Wilson Gashanja. Kata bende ng'eto mondo oduok lobno nochiw kod doho mar Law kod Alwora e higa 2019. Migawo mar Law koka notieko chenro mar duoke e lwet piny owacho odiochieng' manyoro ka migawo mar Law koro nochiwo ne EACC oboke manyien mar lobno. Ng'eto ni nochiw kod jang'ad bura Boaz Olao e doho ma Kisumu. Kanyo bende makoro wadhi kawo godo yueyo wa mokongero kamana inya kuom ote magi mabende donjo nwa kokalo e Facebook page marwa mano Alan Tindi wacho ni wuod Kanyada Nyal Kinyi ka intiere Mbita Town Ramogi TV yudore maler gwenge mag Mbita. Lucas Apondi wacho na bende antiere kodi kantiere Awendo Migori County winjo weche manyien kenda neni malere Ramogi TV ero kamana inya Rosi Nyateng wacho ni bende ineno Ramogi TV maler sawa sawa wacho suru emi wacho ni oheo jopiny. Rogers Ochieng'ero kamana yenye wacho ni intiere Christina Nyango. Gabriel Jesus wacho ni Ramogi nenore maler TRM Thika Road. Mzee Omanga antiere kendo aneni live. Caleb wacho ni bende neno Ramogi TV kentiere game Kathumo bende Akuku Georgia ya mar Thimlicho Inga Migori County ni wacho ni wich kota diere kineno ka jotelo gore eliel gino en mano mabende kelo wich kota maduong' ne jopiny. Gregory Isaac wacho ni ka induo kapuonja Ramogi lere ro kamana inya kuom ote magi kanyakla kod medo mana kete kendi kikidhi mabor pod waduogo gi mathoth. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemim tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gwen ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Chemi za uongo, stories za jabando tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Ngor ni raha peke yake. Hizi ni tema mar puonjo mar nyiso gimonego winji trutho. Kamano. Ya wajo wadu matandi soreni. Saturday kosechopo. Wenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah.
Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kach. Thum Dagmor. Ngesu kangesu sangwenu tieno. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Onego wachung kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Masinema malich mapok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I missed you too. Kod lalo hera. Enough of your trap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mar adek mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Weche Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD. Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD. And Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo Greening Friends ma en chenro manochak kod jotije kambi mar Royal Media e Nyakalondo kod wang' jowi mar Ramogi dhi nyime kod medo goyo okang' e jiwo weche rito ler mar alwora. Chenro ma kama gitimo kokalo kuom limo skunde mopogore opogore mag puonjo nyithi skul kod oganda ewi ber mar pidho yien kaka yor rito alwora. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Tarik 12 dweni ne en thuolo machielo
ma jokanyo mar Greening Friends magin jotije kambi Royal Media ne owuok oko mar pidho yien kaka gisebedo ka gitimo e skunde e thuolo mokalo. Jotijego otelegi kod jatatije maduong' mar wang' jowi mar Ramogi, Bonyo, nyawadgi mochung' ne chungo weche manyien, Ken Muga, jatend nyakalondo mar Ramogi, Victor Otieno Juma, kaachiel kod jatend jotije e apis Royal Media, Badema Kisumu, Alan Obiero e kind mamoko. Wuoth gi mawang'ni ne otero gi nyaka Rachunyo sub-county e county ma Homa Bay e skunde mayudore e bwo kanisa mar Gideon's International Ministries. The moment utakuwa umeiluzen uta affect the structure of the routing system ya hii plan. Etwakgi egiyango nine gichako chenro mar pidho yien mar nyiso kendo jiwo oganda ber mar pidho yien ndalo duto. Koth mabiro sani ni obiro manikech alwora marwa chali no jiw e yo makare gi jogo mosebedo komako motegno chenro mar pidho yien. Ka wabiro pidhe ei Kabondo ka en ranyisi ma koro wawene jo Kabondo ni koro chenro mar pith mar yien ni kik make mana gi Greening Friends kende. To joma wawe chien obed Gideon Starlets, obed joli baba monene, obed nyithindo, obed jonyuol mabende nyalo bedo ka kod thuolo mar yudo kama ginyalo pithe. Wamed pidho yien, wamed keto alwora obed maber mondo kiny wane olemo. Jatelo maduong' mar Gideon's International Ministries, Jadolo Newton Atela, okoni omor kod okang' mane jolendogo okawo mar limogi kendo telo wach pidho yien ka gijiwo jopuonjre e wi kaka ginyalo rito alwora ka gipidho yien kaka owinjore. Initiative mar pidho yien ni mae gima berna mamor godo kabisa. I encourage this team mondo dhi nyime gi gini. Ji ok ong'eyo, joma ng'iyo higni 10 mabiro pidho yien. The Greening Friends, keep it up. It's wonderful. I'm very happy for your visit. We are also encouraged, and I know that good things are coming our way as we make Kenya and the world green. Jopuonjre mar skul sekondar ma Gideons e bwo klab mar adhula mar jomanyiri mong'ere kaka Gideon Starlets kotelegi kod jopuonjgi bende opoyo ahinya puonj ma giyudo kendo jiwore giwegi mar biro pidho yien kalure kod kwan gonde ma gibiro loyo kata ma ibilogi. Kuom gi kanyo walani gik mang'eny kabisa ging'iso kaka inyalo pidh yien kendo apidho yiende mang'eny ne jo Gideons mobedo te owachni wapidh yien according to goals mwaloyo koro watemo lo mang'eny mondo wapidh yiende mang'eny mondo wa make environment obed maber. Gi opponents mwarado godo wabro miyo yien ka walo gi goals 3 to wa donate ne gi yiende to gidhi gipidho mondo wa keep environment clean. Chenro no mabende nyaka sani osegwaro nyaka ne chake itimo ga higa kaka kod Greening Friends ka gigeto godo chiwo puonj ne nyithindo kod oganda duto eneno ni kwan mamalo mag yiende pidhi kaka achiel kuom yo makende mar jiwo weche rito alwora ahinya to ndalogi molosi thoro lokore kaka piny medo sudo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ineno ka gimiluor ahinya. Bende in kare? An kare. Onge gima rach. In kikitem. Golo bangli no tiendi. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Jatelo mano biro ka inyoro. Odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo siepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo siepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagya. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagya gi dholuo sani koro e View sasa.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Wewe, goja kwanza. Ni simu ya shughuli ama ni ya story? Jukani story? Sina time kabisa. Jioni siwezi kula story. Kweli? Mwisho wa mwezi pia siwezi pigia landlord story. Itakuwa ngori. So kama unipigii tujengane, kata tu. Weka lawama. Masengenyo na fitina jo, si njaro zangu. Niko busy na tafuta form nitengeneze. Kama pia unanipigia kunitoanisha, manzee nisha kuokolea kutosha. Siwezi kupatia fish kila time. Sikusaidii. Fanya kitu na God ata bless bidii yako. Lakini kama unanipigia tujengane, haya, nipeleke na rada. Tuchanuane, tusitupishane mbao. Unijenge, nikujenge. Kifaulu pia mimi nimefaulu. Tusikuwe na wivu. Dunia mviringo. Leo mimi, kesho wewe. Sifa na mali ni ya muda. Pamoja tuinuke ufukara tupige teke. Dial *811 380# to get simu ya story. Ten County Makisumu kotelegi kod Governor Margi Ngire Peter Anyang' Nyong'o oriwore kod jatend piny marabate Morocco Rashid El Abdi mar neno ni giloso tudruok makare e kindgi mano mar kelo dongruoge mopogore opogore ne jopiny. Jotelo regio nochuo kogno andika mar tiegruok Rabat mochiw ne jokanyo e sectors mag thieth kod somo mabende biro chakre dwe mar 9 higani kuom higni 2. As you know, the relation between Kenya and Morocco and the Kingdom of Morocco are well, I think, in the same way between Rabat and Kisumu. In this first step, we just seen MIU concerning health and education, but we have intention to extend this relation in the future to have another sector, especially if we can in agriculture, in business. Kindwa gi region ma Rabat kwatiyo kanyachiel mondo wadong thuchewa. Giseyie ni gibiro miyowa scholarship ma jowa manie migawo mar thieth mondo dhie university kuro mondo yud tegruok motegno kaka wanyalo konyo jowa moloyo te boma kaka Kisumu ma services mag health dwarre ahinya. Gisani wadonje pautuke kumatuke mokelo kanyakla ute twech mapacho kae dhi nyime e pautuke ma William Olentimama mantiere kaunti Manarok. Tuke go geto mar kelo kanyakla jong'wech moyier mabiro chung'ne hoho marokak e tuke mag Kenya mangima. Tuke go onywako ng'wech kachiel koda volleyball e kun tuke mamoko kuma jong'wech mawuok e ute twech 39 duto nochopo. Komanda mar Rift Valley GK Prison Agri Onyango emobedo wendo modhial e tuke go.
And for prisons to select their team, we start from the grassroots. Rift Valley sisi tumegawa mara tatu, Central, South na North Rift. Wanachagua timu yao, alafu tunakuja hasa kama leo tunakuja kuchagua sasa timu ya Rift Valley. Unajua kama hapa sasa hata tuko na wengine unaitwa tu guest runners. Wale tu wamesikia kuna mchezo hapo na wangetaka pia kupima nguvu yao. Mago bende mwanyalo ikoni e odiochieng' kata e weche manyien. Mago magang'ich welo sa achiel sani erokamano inya Ken Wandera kuom ote mari wacho ni ntiere Funyula kagi sani tineno ka intiere Migori, Vincent Kajomo, Rose Jasochieng, Josephine Opala, Hilmax Makondie kachiel koda Maurice Opo gi Christine Tina e kinda yawa mamoko mabende yudo thuolo mar oronwa ote mano mago e weche manyien mag ang'ich welo. Sa deko tieno wachako duogo e weche manyien mago OIMORE ka bende parni ka en geso ka ngeso wabedo koda chenro mar mine wacho jumani osebed ka idhialo mago jochiw thieth kata nurses e piny mangima. Wabedo koda chiel kuomgi ka watwak e wi tijgi pacho kendie. Watudre sechego iluonga ni Jael Lieta, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite,